makare. Ang'eyo ni nitiere ranyisi moko kata signs ni samoro odno nya ruombore piny. Ponono ni nitiere ot migero to chich nyaka bede ma ji pile gigno giweyo ni ah, wadhi adhiya mbele. Gin ranyisi mage manenre seche migedo to gin okang' mage mowinjo bed ni ikawo? Kaka iwacho ni piny ng'ato koro dwa noket duka, oloko pache to ot osegik e namba 7 malo. Bedo nade ka? Ere gima owinjo bed ni itimo? Owinjo bed ni wuon ot ema lok pache, jolony kete piny kendo wuo kode, kendo samoro nosechul nus odhi wacho ni kar uduogna pesa. Bedo nade ka? Mano e kama onego bed ni winjruok koro bedie. Mokwongo, loko paro biro wuok kuom wuon ot, nikech wuon ot ema dhi tiyo gi odno. En ema ong'e ka odno dhi tiyo at the end of the day. To sama oloko pache, nyaka okaw jok manyocha konye e tich go miluongo ni wataalamu go moket piny, ahinya architect gi engineer, structural engineer, mong'isgi ni an odni koro aparo ni kama. Koro jogo ema biro ng'ise ni mano nyalre kata ok nyalre. Ooyo. Ang'i ahinya aming'a piny kapo ni nyalre tiko ni nyalre, lakini ma gi ma gi ma nyaka timre eka wayude kaka idwaro no. Ok en ni biro ni koro ni chako loke motimre kaka iparo no. Mar ariyo, kidwaro ng'e ni samo ipenjo penjo moro kanyo mabe oriwre gi ma duoko no endo ni nyalo ng'e nadi ni Signs ot nyalo ruombore. Nyalo ruombore piny. Leader, gik mang'eny mosekonyowa mwase save lives kuom tiyo gi signs manyiso ni ot dwaro lwar. Mokwongo, mayot ahinya ahinya ma ng'ato nyalo neno kata gi wang'e, kata ng'ama Kata odak e joma ot kanyo. Odak e alwora kanyo. En kineno gima onge ga crack, onge ga odno. Yani ok o, crack, ginene. Okak. Okak. Okak onge ga odno. To koro sama tin samoro koth chwe, kata koth osebedo chwe kuom ndalo kata na kuom dwe achiel, to koro ineno ka okak moro koro nene e ot kanyo. Koro, ah, mano en sign ni gimoro osetimre. Matiende ni osechako were. Koro kineno mano, onego bed ni igo report mapiyo Kata kaka nyalre. iwuok. Ee, kata iwuok koro ok idag e odno. Ae wabiro, kata kimiwa report, to wabiro to wacheko, to wanyako ni ah, ma e, samoro kaka osechopo ni, kama osechopo ni, ogik kata pod odhi mbele. But kwabiro ga to watimo assessment mar ot ma, wacheko ot ma te. Moro kendo, inyalo nwang'o ni dhoot nyocha lorore malong'o. Dhoot nyocha lorore ma free. To dhoot ni koro iywaye ma omok e dier ot ma koro ok. Matiende ni ot osesudo ma koro dhoot omakre gi dier ot. Koro dhoot ok sudi. Lakini wapoge gi dhoot moro makuot sama koth chwe cha. Ma ing'e ni samoro okuot, samoro bomich. Lakini awacho ma ineno ka koro dier ot. Koro dhoot chalo ni oginene. Dier ot. Kata ng'iyo dirisa, dirisa samoro barre ka en mar glass. Kata samoro ok oyawre. Nitie mago achiel kuom signs. Kata king'iyo odi no iwuon, ing'e ni ochung' tir, nikech ot onego bed ni chung' tir unless ni ogere monego bed ni olengre. Ot mochung' tir, kapo chieng' moro inwang'o ka koro olengre, nikech onyalo lengre nga uniformly, ma kata mana okak moro amora onge. Odno, mano nyaka ikon, ot man nyo ochung' achung'a tir to koro olengre ni. Oleng'ore. Odni nyaka bed ni chiegni lwar. Koro mago gik mang'eny monego bed ni ing'iyo sama ginene. To kata moro be anya pimo ni ma samoro ji ok ong'eyo. Samoro inwang'o ni odi obedo machiek. Obedo ma nyadundo. Yes, osink. Yes. To pod ochung'. Uniformly, yes. Onyanya. Inwang'o ni nyocha en gine koro odok adoka piny. Mano be nitie. Matiende ni piny kucho obedo mayom yom ma onyuongo. Yeah, mano ot ma koro ok inyal konye ni pod otegno. Koro nyaka iluong wataalamu, to wan gi wataalamu go mabi mang'ini mawachni ni hapana ka e tim kama kama nikech odni koro ok ni e yo makare.